Hii iko awamu ya kwanza. Piem mag nyamburko tielo mar Afrika ma ugwe motisni Equatorial Rally biro bago tarik 1 dwe mar 5 nyaka tarik 3 dweno e kaunti mar Taita Taveta. Jobag piem wacho ni giseyudo jopiem 20 moseyango bede piem go kendo gin gigeno ni mamoko mathoth biro ndikore. Piny owacho kaunti mar Taita Taveta wacho ni kokadho kuom piem go sekta mar limbe biro donje kaluwore kod kwan welo migeno ni biro yuoro e piem. As long as they have a card. And it's the first time we're bringing this 3-day event in our county. We believe this is just the beginning. It's the first time we're doing it, and we would like to have this as an annual event. We have a team of 200 people working behind the scene that are able to make this happen. We'd like to try and make it so that, first and foremost, it organises and prepares cars for rallying in Africa. Secondly, we want to try and build an equatorial school, rallying school, within the county. Ramogi kamano kuom kete e Ramogi TV chenro nen mar oimore e chakruok mare nyaka giko. Jo Manchester United hayo maber dong dakika 2 kende to utugo tielo mar 2 mar tuke mag Europa gi tim mar Lyon ne wuoka modhi mag gonde 2 kuom 2 tielo mokwongo gi sani tugo no chakore mane bwo dakika 1 tugo